Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo ochako timona mondo achak ayudra e Lolwe TV ka gokinyi ma kawuono katudra kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber kendo mar Jumapili ma Nyasaye ochako loso mondo wachak wawinjre kodi e wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi ma kawuono. Mano emomiyo gokinyi sani akwayi ni kata ka nitie gimoro mitimo to kaw thuolo matin ibed ane piny mos mondo kuom wach ma Nyasaye omiya gokinyi sani wawinjre kodi kendo bang'e walam kodi Nyasaye. Ang'eyo ni en Jumapili seche moko in gi ikruok mar dhi e kanisa, in gi weche ma pod omaki. Lakini Nyasaye oketa ka e thuolo matin ni mondo wakwong wawinjre kodi e wach gokinyi ni kapok iwuok e odi kanyo kendo walam Nyasaye kamoro achiel. O agone Nyasach polo gi piny erokamano motimo thuoloni kendo kendo amiyo nying Nyasaye duong' ahinya nikech Lolwe TV moyienwa jotich Nyasaye mondo wayal wach Nyasaye e TV ka. Nyasaye ogwedh jatelo mar TV ni gi oganda te matiyo ka kuom ng'uono no magichiwo mondo injili oyal kendo injili ochop ni odi kanyo achiel kachiel. O nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. O sani adak e piny Nairobi ka kendo Nyasaye omiya thuolo gokinyi ni kendo mondo wachak wawinjre e wach madwaro mondo mi apuonji. Bed piny mos mondo mi wawinjre e wach madwa nasom. Asome e muma mar Jorumi. Ka in e odi kanyo inyalo kawo muma mondo wasom kamoro achiel. E muma mar Jorumi achiel kwan matindo 28. Jorumi achiel matindo 28 e kama asome. Muma wacho niya, kendo kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony, Nyasaye nojwang'ogi moweyogi e paro mowitore mondo gitim timbe ma ok owinjore. Kama tin no ema somo, tadwa nawuo kanyo mondo wawinjre kodi in mibedo piny gokinyi sani. Jumapili mokalo nyocha ne wasomo e muma mar Jeremia mane wacho nawacho kodi kane piny obedo kodi maber to niwacho ni ok nawinji. Thor wach matemo mondo awuoye e thuoloni en tamruok winjo Nyasaye kod gima tamruok winjo Nyasaye nyalo kelo e ngima ng'ato. Tamruok winjo Nyasaye nyalo kelo chandruok kata e dala moro kata e piny moro miyudo ka chandruok omako piny nikech jopinyno odagi winjo Nyasaye kuom dwaro mar Nyasaye. Baro mar tamruok winjo Nyasaye nyalo kelo chandruok kata e ot moro miyudo ka chandruok osiko kod dhako kod dichuo ma onge kwe ma gineno. Koro kawuono asomi Jorumi achiel matindo 28 mawacho ni kendo kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony, Nyasaye nojwang'ogi moweyogi e paro mowitore mondo gitim timbe ma ok owinjore. Koro okinyi ni wawuo kodi in janeno mar Lolwe TV kuom wach masomo kendo adwa ni ichik iti ahinya. Gimomiyo apuonjo wachni en nikech ji mang'eny siko laumo Nyasaye. Jomoko wacho ni Nyasaye oweya, Nyasaye ojwang'a, emomiyo lamo moro ma Nyasaye weya nang'o dhano ng'eny go. To muma wacho ni Nyasaye ok we ng'ato nono. Emomiyo ondikie muma mar Ayubu abich matindo auchiel ni chandruok ok bi abiya kata richo ok onre ahona. To dhano ema kelo ni en owuon chandruok. Gimomiyo chandruok omako ji en tamruok winjo Nyasaye kata tamruok winjo duond Nyasaye. Loko ng'ich ni Nyasaye ma ji oloko ni Nyasaye ng'egi emokelo masiche ma koro omako piny sani. Ruodhi mag piny nyalo weyo Nyasaye ma gidonjo e gik moko mok owinjore mok mi Nyasaye duong'. Nyasaye nyalo kumo piny kokalo kuom gima ruodhi mag piny otimo. Ok ochakre kata gi kinde mondino kata e kinde machon mag muma, nitie ruoth mondikie muma miluongo ni Ahab. Ne en gi chiege miluongo ni Jezebel. Ne gin jok mok noluoro Nyasaye kendo gik mane gitimo ne gin gik mok kare e nyim Nyasaye. Wachno nomiyo Nyasaye nokumo piny Israel mager ahinya. Kendo kech ne nitie gi chandruok momako piny. Ok nikech jogo e piny ema notimo richo, to nikech ruodhi mag piny ne ok oluoro Nyasaye ma Nyasach muma. Muma wacho ni ka Elija janabi nitie, to kuom ketho mar Ahab gi Jezebel machiege, Nyasaye nomiyo Elija nokuong'o piny ma chieng' norieny ka koth onge higni adek gi nus, ma piny notwo ma kata pi ne onge. Ma wachno nomiyo dhok notho, dhano be notho, gik mang'eny notimore nikech tamruok winjo Nyasaye ma Ahab gi chiege ne timo. Gino nokelo masira ne piny. Mano gima nyisi ni kata ka in jaduong' mon dala, tamruok winjo Nyasaye ma in go nyalo miyo dalani lor rakae. Kendo nyalo miyo gik mabeyo mane nie lweti rum midong' lweti nono. Nikech wan kod jodongo kata miere moko ma Nyasaye nogwedho chien maber kendo ne gidhi maber. Jaduong' ne nyuolo nyithindo kendo nyithindi ne gin joma riek mibe in gi geno kuom nyuol. To adier kodong' kibet piny sani kata kinena ka ibet piny e odi kanyo, to gik matimore e ngimani kata e dalani sani tamo wang'i. Adier litni ma seche moko kata nindo ok teri chiemo tami kineno kaka nyithindi chalo. Nikech wan gi dala monyuole nyithindo ma nyiri ma sama nyo janyuol pidho nyithinde to ne en gi geno kuom nyuol. Kowacho nanyuolo nyiri apuonjo chieng' nokonya. To adier kama koro gik monego gikony to gilokre ni chandruok. Jaluo nogo ngero moro ni yie wich marateng' loso to marachar nocham. Lakini sani Satan oloko wachno ataro. Ma kar mondo yie wich marachar ocham to yie wich marachar ema sani kendo tiyo matek ka pidho joma yie wigi rateng'. Nikech jachien oloko wach ataro. Ma seche moko mama ne upuonjo nyithindu ka un gi jaduong' kane un kod geno. To ne gima timore e dalani. Nikech nyigi te onge migeno kuomgi sani. Piny odong' kodgi ma kata gisomo giriek to onge ber minyalo neno kuomgi. Nikech inyalo yudo ka in gi nyiri kata ang'wen to onge motedo. Giduto gikoso chwo gidak kendgi gitimo timbe makuodo wich. Ok nikech hero margi, to seche moko kuom tamruok winjo Nyasaye mari jaduong' emobaro kod nyigi momiyo dalani onge kwe mineno. Seche moko en gima nyalo bedo ni otimore kata gi chien. Nikech mierewa kuonde monyuolowa gik manotimre chien kapok onyuolwa moko richo. Mamoko ne otimie weche moko magalagala. To weche gi sani odong' ni wan joma onyuol sani mangima masani ema gigi koro sandowa. Omiyo kata king'iyo joma tindo modak e piny sani onge ng'ama nigi kwe. Kwe otamo nyaka joma riek, nyaka jomwandu, nyaka jomodhier onge kwe. King'iyo mos tiyudo ni gik matimore gi en nikech dhano nong'anyo modagi Nyasaye. Muma wacho ni kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok okony, Nyasaye nojwang'ogi. Donge ineno nyathi ma nyaka Nyasaye ojwang'i? Gima biro nyisi ni Nyasaye ojwang'i en nikech ionge hawi. Giki te mitimo kisran oluwo. Onge gimitimo ma ok ni maber. Kata kisomo, sombi ni isomo soma gi kisran kisran mitieko kibahati. Tok tieko nyi paro ni kisomo itieko koro eka idhi faulu, koro eka tek kodi. Adier tek kodi ma kata in iwuon kama iwuothe onge kama ichwe wiyi. Nyasaye ojwang'i nyiso ni Nyasaye ojwang'i. To gimomiyo Nyasaye ojwang'i seche moko en timbeni in iwuon mibende ing'eyo gik misetimo e ngimani. Nikech gik misetimo moko dongo mok ing'eyo e chunyi kanyo. Kinde moro awuoyo kod dichuo moro, kijana moro ma bende osetemo life to life ok ofaulie. Oywak kobet kende ka ji mang'eny ma kata ne gisomo go neno ka dongo to en dongo otamore ne. Hapi olorore gike te omoko ma gima timore maber onge e ngimane. Sama nawuoyo kode mondo anon to ang'o momiyo imoko kama to nayudo wach moro. Ni kijana notimo gima rach sana ne dayo moro moti. Dayo moti ma wange ne osetuch ma muofu. Nodonjo e ode to mwandu gima ne dayo nigo ot mane otiyogo kaka konyruok mare. Tiende dayo ne en kod kama nokanoga pesa mane ji konyego. To pesa no kane ng'ato miye to okano to ema onyalo orogo nyathi moro to nyiewone chiemo to oyudo kaka ochiemo. To rawera nodonjo e od dayo motini mokwalo pes dayo ni te. To ka dayo ni noluonge mondo openje ni in midonjo e oda ka, mit in mikawo pesana, to notwoyo dhoge. Dayo no nokawo buru to onang'o e dhoge to owacho ni ng'ama ochako kawo pesana chieng' nane ka kare oriere. Ma pi wang' dayo no ochwer to weye odhi. To wach ma dayo nowacho nodong' sum ne rawerani. Mohangaika e ngimane ka onge kwe monyalo neno. Gino miyo nogowo ni gima ber monyalo yudo e ngimane onge. Wachno nokete ni kata koyudo tich to tich ok otimo faulu. Oyudo ndalo matin tiriembe. To kokendo to dhako ok odag dweche ariyo kapok giwerego. Ma gino nochung' kode ma piny odong' kode. Nayude ka koro paro omako chunye odwaro mondo mi odere. Gima nokelo chandruok ma koro nokale ni en gima en owuon ema notimo. Wachno nomiyo odong' gi chandruok. Nyathi ma nyako kokinyi kawuoyo kodi kibet e kom. Gik mineno mitimo miwuoye kodi to ok iwinjgi biro lokre ni chandruok in future. Kech wan gi nyathi ma kata itere e skul mondo osom jonyuol chandre ka golo fee mondo isom adier gichandre kodi nikech gidwaro ni mondo kiny ibed dhano. Ma seche moko janyuolni tuonore adier mibe ineno ka janyuolni tiyo matek mondo opuonji. To in ibaro ka diel ma wach miketi ok itim. Itimo timbe mag richo mok onego itim nyathi ma nyako. Kindeni mag skul kar mondo isom in idonjo e chode. Itimo timbe mok owinjore. Gimineno mitimono kinde biro mane iywagi ang'e. Kendo niywag ang'e adier. Kendo kidwa ng'e ni iywag ang'e to ng'i joma ni mbeleni mane otamre winjo wach. Ne sani kaka gichal. Moko sani odak e maisha mar wich kuot mar achaya. Kata ne gin nyithi jomwandu to ne gidagi winjo wach mar puonj mane imiyogi. Mane gibaro ma gidagi luoro Nyasaye to gitimo timbe wich kuot. Sani ne ngima ma gidakie. Koro in bende kata kiwuoyo kodi to wiyi tek, ibiro ywago ang'e. Awachoni gokinyi ma kawuono. Omiyo ber mondo iwinj wach mayalo sani. Muma wacho ni kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye kokony, kaka itamori. Ma kata iyalo injili dichuo to ibaro gi wach Nyasaye ok idwar winjo. Wan gi chuo mayanyo nyaka wach Nyasaye. Ma be kata gokinyi sani seche moko ini odi kanyo osiepna. To chiegi oyawo TV mondo owinj injili to in idhawo iyenyo nikech weche miyalo kanyo ok idwar winjo. To mi chik itamri ga winjo wach Nyasaye nitie baro ka gari mobaro e bungu. Gik mitimo gala gala bendi fail. Ma kata kisungori ni wach Nyasaye, tisungori tikwamo ka lori mokwamo e chuodho. Kidwa ng'e ni ikwamo adier, ne kaka imoko. Onge gimi plan matimri kaka onego timre. In jachien obaro kodi mara mar piny e investment mari. Nikech wan gi ng'ato ma king'iyo mos, oti to otiyo. Pesa oyudo, odak maber inyalo wene en dhano. Kata kamano, onge gima onyalo loso ma kiny dokonye. Nikech jachien modak e chunye en jachiend raha. Ma sani jachien moro omako ji mar chode. En oketho mwandu mag ji mathoth e yo mok owinjore. Ma kata gokinyi mar Jumapili ma koro ayaloni, ni nindo kanye? Inyalo go kwano ni chakruok Friday, Saturday gi Sunday ma kawuono. Ise spend pesa adi e raha? En pesa mathoth monego puonjri nyathi e skul. To nikech jachien omako pachi, omiyo ineno ni mano e yo monego iluw. To kiyalo injili mar warruok to isungori kendo ichayo wach Nyasaye. Muma wacho ni kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok okony, kaka itamori no, Nyasaye nojwang'ogi e paro mowitore. Donge ineno ka Nyasaye ojwang'i? Ojwang'i adier ma kata gik ma jok mutiyogo timo in ok inyal timo. Wan ng'ato ma en jatelo kata e ofis, seche moko in mana manager i kambi kata i ofis kama itiye kanyo. To go management mari mitimo no onge gima ber miloso manyalo konyi. Nyaka joma ichayo matindo matiyo e bwoyi o invest moloyi adier ma kata gidhi to wiyi kuot kodgi. Nikech in jachien omaki, odinoni, oloroni adier ma gima ber mitimo manyalo konyi ok wuogni. To kawuono Yesu Kristo mondo Nyasaye oketa ka mondo awuo kodi e wach ma kiwinjo mi ilokri mondo iduog kuom Nyasaye to Nyasaye nyalo mako lweti. Gimomiyo Nyasaye ojwang'i nikech idagi ni ng'eyo Nyasaye ok nyal konyi. Wan gi joma odagi adier ma kata iyalo injili kata iwuoyo kode wach Nyasaye odwar ok odwar. En owalo ajuoke emowuotho kuomgi. Kendo wan gi miere mang'eny ma juoke Nyasaye milamo e dala. Minya yudo ka wuon dala luongo ajuoga machul pesa maduong' kabisa. Nokoro luongo ajuoga nobi okonyne dalane. To ajuoga miluongo ga mabiro konyo dalani ema okwamo ma dalane okethre moloyo dalani. Kendo kata king'iye kaka obiro gi kapo moting'o gik mobiro nobiro konyogo dalani, adier ofail. En ng'at mo fail ma piny odong' go ma bende olil ma kata luok ok luokre. No mano ema iluongo e dalani e Nyasach dalani ni ema okelo konyruok obiro konyo dalani. Luwe mos e dalane kama en ka dongo nitie. Ibiro ka dalani ogore piny moloyo mari. To mano e ng'at mawuondi machamo mwanduni ni konyo dalani. To gik motimo e dalani kanyo e kisrande mineno ka timre e dalani kanyo. Muma wacho ni kane idagi ni ng'eyo Nyasaye kokony, Nyasaye nojwang'i. Donge ineno ka idagi Nyasaye? Ni walo timbe maricho mag ajuoke ni midwa ni tim. Nyasaye mar polo malo manochweyo gik mineno go mokne en ema en gi teko mar loyo gimoro amora matimo dhano. Kata obed jachien momako nyathini go piny ndulme momiyo nyathini ma nyigeno kuome sani podho mapiel kama opodhe. Adier nyathi man gi sura mari machalo kodi mibi ineno ni mato kothi adier. Jachien orondo wiye moloko ok chal ni kod mari. Wachno nyalo bedo malit ne chunyi adier miywag. Tiwinjo gima kama ok bi nono. Nitie kama jachien noluwo kodonjo. To gima okele en nikech idagi Nyasaye. Seche moko kata ng'ato ema oloko jachien kuom nyathini mondo oyud thuolono nikech Nyasaye ok obedo jakori. Nitie weche mopogo kinde gi Nyasaye momiyo Nyasaye ok ochung' kod odi. Muma wacho ni bad Nyasaye ok chiek madumone resi mama e kom kama ing'iya sani. Nyasaye nyalo reso odi lwet masira momako odi ma jachien timono. To gima opogo kindi gi Nyasaye en richoni. Mano e kaka ondiki e Muma mar Isaya 59. Ka ng'ato nyalo fwenyo ni richona emomiyo Nyasaye pok obedo jakora, to lokre mondo oyie kuom Kristo Yesu mondo oware. Nyasaye bedo ni Nyasaye. Nyasaye kedo ni lweny magoyi. Kata bed ni isedwaro tich igo lam tich onge. Jok ma un go yudo tich in idong' ka tich ok inyal nwang'o. Ka gima in ma offices te nolorni. Nyasachwa nitie manyalo yawo yo. To Muma wacho ni kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye kokony, Nyasaye nojwang'ogi e paro mowitore. Dagi Nyasaye okelo chandruok. Dagi winjo Nyasaye okelo shida. Adam e puoth Eden ka Nyasaye onyise gik moko onego otim, to obaro otimo gima Nyasaye odagi, chandruok omake. Nyasaye ojwang'e e paro mowitore nikech oweyo Nyasaye otimo gima Nyasaye odagi. Okinyi ma kawuono non kendo ne wek paro ni gik matimi timi nikech ng'ato olawi. Gik matimi timi nikech in iwuon idagi Nyasaye. Onge ng'ama nyalo iro ng'at man gi Nyasaye onge. Gimomiyo kata ajuoke imi kendo ketho ngimani nikech idagi Nyasaye manyalo chung'ni e lweny mondo okedni gi ajuokego. To kinyi ma kawuono awuoyo kodi kuom warruok ma Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nokelo gi reme e musalaba Kalvari. Warruok ma kata bed ni ng'ato noa piny mar tieko ngimani, to warruok wari gino maketi ibed thuolo. Kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony, kaka itamori. Wan gi chwo modagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony, timo tim ma kata le manie bungu ok nyal timo. Adier modong' duk, nitie chwo matimo tim ma kata le ok nyal timo. Nikech sani piny okethore nyaka nyithindo ma nyiri gi mon timo gik magalagala. Wan gi modonjo nyaka e lesbianism, timo tim wichkuot, tim dwanyruok ma Nyasaye ok osiro. Gidagi Nyasaye, gidagi wach Nyasaye, gibaro gitimo gik magalagala. Wachni omiyo Nyasaye ojwang'i, ojwang'i adier ma kata kata idwaro dichwo ma kendo ok inyal nwang'o. Nikech ni ibaro idonjo e tim ma dhano ok onego otim. Nikech onge chieng' ma idhi le ma dhako kata terre gi le ma dhako wadgi. To jachien modak e chunyi oketi timo gima dhano ok onego otim. To wachno omiyo Nyasaye ojwang'i adier midong' ma kata ji neni ka ng'ama riek. Kata ineni ka ng'at man gi pesa to gi pesa nigo te ikwamogo. Ma gima ber ma koro pesa ma in go no konyi go onge. Nikech wan gi nyiri modak maber matiyo tije madongo man gi nying gi. Kata kamano, gi tich ma en ng'ato gi luor momiye no onge dichuo ma kende. Dwaro to dwaro lakini ok nyalre ne. Nikech gik motimo omiyo Nyasaye ojwang'e. Nyasaye ok nyal pare mondo okonye. To Nyasachwa jang'uono. Ka in ifwenyo nikech tho nie chunyi, ma in iyie migol badi piny ni Yesu Ruoth jaricho wena, Nyasaye ok nojwang'i. Nyasaye no amalo mar choki, mano timi ibed dhano. Wan gi chuny jachien obarogo ma wiye obalo, matimo tim marach seriously. Wach ma sa ka sa iwinjo kata katimore e piny, iwinjo kata kilando nyaka e redio gi TV kuonde te. Iyudo ni nyaka dichuo ma pache ler, ng'ama duong' ma wiye riek, mawacho kizungu modhi skul, iyudo ni timo richo nyaka gi nyathine ma nyako. Mano gima jachien oketo e chuny ng'ato, ma be wuotho korwakore maler, kasungore ni be ng'ama dhano. Ng'ama pache tin ka wi ka wi omena, timo tim ok onego dhano tim. Kiyalo warruok to be sungore ni ok onego war. Dichuo par ane gik mitimo ka gin gik ma dhano onego tim. To nikech idagi ng'eyo Nyasaye kokony, omiyo itimo magi to omiyo Nyasaye ojwang'i. Ojwang'i adier ma kata sani kibet e piny, to in gi paro madhi gi chunyi ma iye, en paro modonjo matut ei chunyi, ma kata kichiemo to chiemo ok chamreni, kata nindo ok teri, nikech idong' adier miwinjo kimoko, ikwamo, piny olororeni. Lakini ne, kama igikieno Nyasaye nitie manyalo kalo kodi. Nitie Nyasaye mawuoyo kuome manyalo golo chunyi e mer, momiyo in investment mari en ba. Kendo kidonjo to wuon bo ong'eyi maber, olosni komi kama ibetie. In irwaki ka mheshimiwa kidonjo e ba. Nikech ong'e ni kanyo kiwuok to 50,000 odong'. Adier giheri ma kapok idonjo tigoni sim ni leo uko wapi. Kendo iluongi gi nyingi, management mar bano ong'eyi gi nyingi maber. Iwinjo, gimitimono onge gi geno mbele. Mwandu mimiyoga jobago onge chieng' ma giniduoknie. Kidwa ng'e ni onge chieng' we koro pesa no rum e lweti, ine kichak irwaki ba kanyo kaka nirwaki kaka kinde mane in gi pesa. Lok chunyi nikech ineno kong'o ok en investment. En ena jachien machieni. To gimomiyo osandi wach masomo. Kendo kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye kokony, Nyasaye nojwang'ogi mowegi e paro mowitre mondo gitim timbe ma ok owinjore. Nyasaye oweyi mondo gigo otimre nikech idagi Nyasaye. Kawuono iyie kuom Yesu wuod Nyasaye. Jal manyalo waro ng'ato magole chandruok. Jal manyalo mako lweti ka wasigu odagi. Kata ibed ng'at ma piny oluoro to jochiende chieni. Nikech wan gi jok miluongo ni waheshimiwa oko ka lakini utegi jachien oketho. Wan gi dichuo marwakore maler ma dende ber kendo ng'at malong'o ma king'iyo to wuod ng'at mobidhore. Kata kamano chandruok mane ngima jachien oloke dhako. Mokete obedo ng'at ma onge geno, dak mare rach. Wach omiyo kata dhako midago onge kod kwe ochayi kabisa. Jachien oloki dhako e ot. Mano kata in gi millions of money ok nyal konyi. Kata iriti kigoni saruti kombunde orito toki to gima timi olo bunde ma moriti no. Wan gi Yesu kende manyalo goli e jala momaki maketi ibed dhano. Kata jochiendego ani piny. Giketi inyuolo nyithindo tiyiko inyuolo tiyiko. Iseiko matinde luoro maki. Iwinjo nitie Nyasaye machungo tho. Mano donjo lalo gi Lazaro ka Lazaro ni e liel mogolo tho ma tho gik. Nyalo chungo kisoni moneki odi mama. Wan gi jochiende moketo mono nyuol. To kinyuolo nyathi to onego midong' gi chak e thundi. Seche moko sani ondiki mana mede ot moro. Iluongi anti od mok od watni. Kech jachien noketho dak mari gi dichuo. Ma dichuo noweyi moweyi chuth. Adieri nyithindo be noriembigo ok odew. Idong' kichandori gi nyithindo ka ng'ama nonyuol kende. To chwori to dak maber gi dhako machielo. Nyasaye mayalo gokinyi sani nyalo kechi kama ing'iya sani. Motimni ng'uono mochak oduokni geno. Mochak oduoki e dier odi michak idagi. Osiepna kata in man dichuo ma jachien odagi ni ok nyal dak kod dhako. Nikech nitie gima timore ma seche moko kinono tiyudo ka en gir dala. King'iyo mos tiyudo ni kwaru nokodak kod dau ma dau oike. Seche moko ne gichako dak, dayono nopogore gi kwaru ma seche moko ineno dau notho ni piny moro. Babani kanyo okendo minu monyuoli be nyodak otamore. Nonyuolu to chako oweu kanyo. Minu nyoringo bodhi odak kama chielo. Ma seche moko nyopidhi mana e lwet ji ka onge ng'ama iluongo ni minu ming'eyo. Ka jachien nodagi ni babani gi mamani ok odagi achiel. In be enyi kendo. Udak unyuolo nyithindo adek dhako oringo oweyi. Idong' gi nyithindo kichandrigo ka ng'ama ok nokendo. Ichalo ng'ama chiege nosetho to chiege ngima. Kendo dhako koweyi modhi kama chielo to ng'ama okende dak kode gi kwe ma gidag nyaka chieng'. In to dak kode otami. Inyalo paro ni en gima normal. Nitie gima okelo wachno. To kawuono Nyasaye nyalo kechi. Nikech gima timore no Nyasaye ong'eyo kaka nochakore kama osedhi mogikie. Kawuono kod okinyi Nyasaye nyalo kechi. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome. Kata jochiende nodagi ni dala kama onyuolie kanyo. Kata ng'ato otiyo to ok dogi maber dala. Emomiyo itiyo iyudo pesa to be seche moko kata ok gin jaraha. Seche moko kata kong'o miwuoyeni ni ok imadh to pesa miyudo ok konyi. Pesa donjo e lweti to kethre aketha. Kata ilos pesani to rumo ma gima otimo mokonyigo onge. Mano gima jachien timoni. Nyasaye moketa ka nigi teko mar fwenyo wach mopondo ma Satan tiyogo mondo osandi. Nyasaye no nigi teko mar goli e lwet jasigu moa piny mondo osand ngimani nikech nyalore. Gimomiyo magi te timore en wach masomo e muma. Ne gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony. Adieri isetamori ni ng'eyo Nyasaye ok kony mibaro idonjo e timbe mok nikare. Nyasachwa dwari kawuono gokinyi. Odwaro mondo ilok ngimani mondo iduog kuome. Yesu dwari gokinyi ma kawuono. Kata in dhako manodonjo e keny gi rieko mopondo mag ajuoke ma seche moko niwuotho kuom ajuoga mondo omiyi yadh hera mondo imago dichuo mondo ilogo dichuo mondo itawala dichuo. Yath mane ajuoga omiyi ema sani okelo yamo gi sase e odi momiyo onge kwe gi dichuo mokendi. Nyasachwa pod nyalo weyoni gokinyi ma kawuono. Machak kechi machak miyi kwe gi dichuo no machak timni maber. Ere gima ineno ka sandi? Nikech ondiki ni onge gima tamo Nyasaye. Kendo mok nyalre kuom dhano. Kuom Yesu Kristo mondo Nyasaye gino nyalore. Omiyo chak nwang'o yie nikech wabiro lamo Nyasaye gokinyi ni. Wabiro lamo kodi Nyasach muma. Nyasaye ma ok lomo nyaka chieng'. Wabiro lamo kodi Nyasaye tinendeni. Chak ng'iyo kendo chak nono mondo ine e chunyi ma iye nang'o ma kawuono ibet piny tineno adier ka iwuoyo to timoreni. Nyasaye ok nyal keta e studio ka mondo awuo kodi e wach mawuoyeni ka ok odwar mondo mi okonyi. Kendo onge ng'ato e piny ka ma ngimane ma iye odwa ni mondo odhi marach. Jachien ema chuno ji gi rach. Kendo onge ng'ato e piny ka mohero richo. Jachien ema chuni mondo itim richo mondo omed kethogo ngimani. Mondo omed keto kindi gi Nyasaye obed mabor. Nikech ong'e nondiki ni ng'ama odagi Nyasaye, Nyasaye nokume. To kinyi ni non kapok walamo kodi Nyasaye mondo ine gima Satan timo. Tiyie chunyi ma iye kawuono adier ka iwacho ni ndagi ng'eyo Nyasaye mokelona chandruok kawuono aloko ngimana. Adwa dwaro Nyasaye miwuoyo kuomeno mondo okecha. Muma ma asomo wacho niya, kendo kane gidagi ni ng'eyo Nyasaye ok kony, Nyasaye nojwang'ogi moweyogi e paro mowitore mondo gitim timbe ma ok kare. Ne gipong' timbe duto ma ok kare mane gitimo. Iwinjo? Gimitimono kik ipar ni itime nikech koro in gi pesa. Itime nikech Nyasaye ojwang'i. Ondikie Mumb Nyasaye ngeche 22 matindo 14. Muma wacho ni chode en buru matut ma joma Nyasaye ojok go lutore. Ng'ato nyalo chodo kopano timo rako kia ni Nyasaye mojok kode. Owe mondo lutre bugo matut mokuny. To kokinyi sani Nyasachu oro wachne mondo mi okonyi gima timore nino. Nyasachwa nitie, mwadwa lamo gokinyi sani e wach manade mineno kotimore ni ngimani. Emomiyo kama intie adwa ni kawuono ibed kod yie. E chunyi ma iye ni Nyasaye ma koro iwuoyo kuomeni kawuono nyaka konya. Nyasaye nyaka res ngimana. Nyasaye nyaka gol e lwet jasigu. Kata bed ni itimo gima bende ing'eyo e chunyi ni rach. Ma kata kiwuotho to ing'eyo maber ni jaricho ma Nyasaye ok nyal konyo. Nyasachwa onge richo ma ok onyal weyo ne ng'ato. Kata bed adier ji wuoyo kuomi ka giwacho ni onge ok nyal timore. Nikech dhano nyalo wuoyo mamiyi luoro. Nyasachwa pok owacho weche ma dhano wacho. Nyasachwa oikre mar konyi kawuono. Kendo kata bed ni dhano osegango ni weche, kata bed ni piny owakre ni ji olokre jowasiki te, nikech wan gi dhano, ng'at moro ma en ji te ok dware, ma kata ng'ama pok okosone ok dware. Rejection spirit wuotho kode, ma kamoro amora modhiye en ng'ato ji ok dware. Kawuono Nyasachwa nitie mondo ogol chunyno e ngimani, mondo ochak oduokni ber. Kama intie adwa ni mondo iyie nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Kendo ne, kata ka ituo emituo nindo e pien, adwa ni ibed gi yie. Wadwa ni walam kodi Nyasaye gokinyi ma kawuono. Kama intie, kata bed ni ji oseweyi, adier idong'o kendi iwinjo ka koyo chami kata chieng' rieny, Nyasachwa nitie madwaro konyi. Kata jachien no osembi ma koro gik manie lweti oketho te. Nichako ka in gi gik mabeyo, ni in gi mwandu e lweti. Gima noluwi noketho mwandu kuomi ma tinde idong' kidhier. Ikonyi gi jomoko onego konyi, kendo ochayi gi jomoko onego chayi. Nyasachwa moketa ka dwaro konyi. Adwa ni walam kodi Nyasaye kawuono. Nitie Nyasaye mwadwa lamo okinyi masani. Nikech awinjo ka sa oromo mondo walam ane kodi Nyasach Muma. Nyasaye mok lomo nyaka chieng'. Dwaro timoni maber. Emomiyo kama intie, kiwinjo ka chunyi omako yie mondo igo chonge piny walam kodi Nyasaye. Adwa ni igo chonge piny kuom yie mondo walam ane Nyasaye. Kata ka en tich emimanyo, in gi certificate manisomogo, mak certificate ne lweti sani mondo walam ane kodi Nyasaye. Kata jachien noketho odi, kawuono miwinjo ka chunyi nochido ma chunyi nowe chuori, kata chunyi nowe chiegi, dwar yie sani mondo walam Nyasaye mar nyalo mar polo, Nyasaye matimo gima dhano ok nyal. Yud yie mondo walem. Wuoro maler, e nying Yesu Kristo agoni erokamano. Okinyi sani nikech janeno mara mobedo piny ma koro chunye ofwenyo kama nade ma jachien timonego malit. Rie badi Nyasachwa mondo ikech nyakoni, ikech jaduong'ni, ikech dayoni. Nyasachwa kech dichuo ma koro chunye lit kuom gik maricho madongo matimore e ngimane. Ruoth erokamano nikech in Nyasaye mok lomo nyaka chieng'. Iromo miyo duong' nikech gik mitimo dongo. Motamo ajuoke nyalore kuomi. Kech dala jaduong'ni, kech dala dayoni Nyasaye. Kech chi liel ma koro piny odong'oni, kech rawerani nyim weche te. Aseyie chunya ma iye, Ruoth ni isetimo kaka Nyasaye. Duong' odogni kuom timo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ne Nyasaye mwasekolamo. Kama ibetie gokinyi sani, adwa ni ibed gi yie. Ni kuom wach Nyasaye mwasewuoye gi yie misenwang'o, migo chonge piny mondo ilam Nyasaye. Nyasaye osetimoni kaka Nyasaye, omiyo bed jachir. Kendo yie mari mondo idh malo ahinya. Kaw hatua mar dwaro kanisa kama iyale injili mar warruok. Donj kanyo mondo iwinj wach Nyasaye, mondo iwinj wach kod puonj mabiro miyo idong ma Nyasaye bed ni jaadiera. Kendo kik ibed ng'at ma bagni, chom kanisa mar warruok. Atieko kadwaro mondo achak aful nyinga kendo. An Bishop William Abol, an jalego e piny Moro Malanga, Siaya County. Dala wan Matera School kanyo. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kadidwar mondo ibi e kanisa kama antie e piny Olympic Kibera, ki ai town idh gari namba 8 mabiro Olympic. Nyis jogo ni lor Olympic stage be kanye ma gari namba 8 lokore. Kiselor kanyo, gona sime namba mara manie screen ka mondo miyi direction kaka ichopo e kanisa kama wantie. Namba na mar sime en 0721 280025. 0721 280025. Airtel namba mara en 0782 495083. Kia e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora, go sim abiro miyi namba mar pastor man kanyo. Piny Kayole wan gi pastor Kayole kanyo, kigo sim abiro miyi namba mar pastor ma Kayole. Kendo ka in e pinje mag Siaya, wan gi kanisa e piny Mwer, wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, kanisa e piny piny Lega Agoro, wan gi kanisa e piny Bareding, wan gi kanisa e piny Asembo Oyude, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. E piny Imbo Usenge wan gi kanisa. Kendo jo Usenge gi area no te, Easter holiday, wadhi bedo e Usenge kanyo. Wadhi bedo kod chokruok maduong' e Usenge town Easter holiday. Warwako ji duto te, kendo jowadwa duto te ma osebedo kwatudore gi sime ma ok e area go te. Easter wadhi bedo e piny Usenge, warwakou. Nyasaye mondo ogwedh ng'ato kod ng'ato kuom bedo piny kendo chiko ite mondo iwinj kendo Nyasaye mondo otimni dwaro mar chunyi. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili machielo. Shalom.